Erokamano kuom keto Ramogi TV kawachaka ni weche manyien nyakwa Ramogi e tielo mar ariyo mar sigana mar chal tend duond bura mar ODM e kinde mar Raila Odinga ochomo manyo kom mar AUC. Jafwambo mar Walter Nyambaga miwa chung' mar jotelo kawo okang' mar kum ne jok mane obalo kod dwach ODM. To bende ODM biro riwore kod duond bura mar UDA? Mano penjo maduong'. Duond bura mar ODM osidore kama teke siro jatend piny William Ruto mar UDA ka moko kuom jotelo mage ne onyumore sirikal e kaunias monyumore Dhorech kendo ma we ODM kama nade. ODM kaka national party ma ji sole to be ichule gi pesa mar taxpayers bende. It is a national movement. Jotelo moko wek bedo maparo ni gino koro margi. Nikech en piny kamoro nikech kom moro manyomie. Ji te ibro yier kaluwore gi kaka japiny dwaro. E wi penjo machielo ka bende duond bura mar ODM biro riwore kod duond bura mar UDA e yiero mabiro, jotelogo ni kod paro mane. Mondo wadi 2027 nyaka wabi wariwre gi joma moko ma wabiro luongo ni like-minded. To one day in politics chalo 1000 days. Ok inyal wacho ni gimotimore sani ema kiny timre kiny. Omiyo mbaka mag coalition wabro goyo ka wamedo dhi mbele. Sani wane loose cooperation moro gi the ruling coalition. Ok los coalition 3 years to election. No, be ok los coalition 2 years to election. Coalition iloso ka yiero gik. Samoro ilose ka pok ji odhi e yiero, samoro bi ilose ka ji odonje yiero. Lengo mar yiero en donje sirikal. Kineno ka nitie chama moro monyalo timo kala siti bwana. Wan wadwani ukonywa donje sirikal lakini kama mari makama mara okamano. Omiyo sani pod bor. Ng'ama nyalo wacho ni manyalo bedo gi odi yiero. Podo konge gimo wacho. Ing'eni president no be wadwaro gimoro kuome kanyo. Gik mitimo manyalo konyo jopiny. Koro mnanyiso jopiny rwakuru wendo, kirwako wendo. Kaka wan wahero rwako welo, musa wendo. Ok wawach ka wahero rwako welo mwahero. Wan wahero rwako welo. Ok ni bendo ni ahere, to adielo mar joluo wan wahero rwako welo. Iwinjo? Omiyo ka wendo maka mondo biro, to kik koro chudo dhogni nyanya. Wuon ng'ani bi madhi pi kata ok iwinjo. Omiyo mana gima watimo ni Ruto, ok nwadwani wakuod wiye. If Ruto comes and joins ODM, whether as a member or Secretary General for Disability or a youth leader, whatever position he'll come to join ODM in, that will be the end of ODM. You've seen all the parties that Ruto has joined. He joined KANU ended. He joined TNA is no more. He joined Jubilee is struggling to even breathe. He joined the UDA, formed the UDA. Now himself, he cannot even come close to a UDA party headquarters. To thuolo mar joma tinde chamano, kanyakla kod nyayo mbi mare ni kama nade, to bende ibiro dond oko joma chinglo mantiere chama. Kibiro ni in secretary general ni wudo waya, na miyo kanya ni secretary jopiny mayiero gi wudo. Ni kotiko midonjo gi ODM, okotiko matiko ni wudo waya, mari, onge. Iwinjo wachno. Gino onge chi Kenya ODM ka. Omiyo kata ko winjo no timre, to nyaka obed gi discipline motegno gima kama ok onego timre. Joma machingle party nyaka wado. Kech kata in youth wing mar party ma konyo yoro mabeyo. Kochopo kamoro ma kodi kele maundu, to mano konya dhi kodi. Any leader who does not get feedback from his peers or his predecessors is an ignorant leader. So I think it is normal. Adundo mar chama en joma tindo. Wadwaro ni mondo jochama e youth league obed motegno. Ing'eyo gimoro nitie matimore ka youth en transient. Ok inyal bedo youth nyaka chieng'. Youth en kawuono ka in higni 30 in e youth. Ka ichopo higni 36 koro iwuok e youth. Mano emomiyo nyocha nyiso youth nikech youth ma osike youth kanyo. Gin higni 40 to nikech ng'ato dende tin ni en pod en mana youth. Higni 45 pod en mana youth. Mano ok wadwaro niya ka tam ni mar youth orumo ni chopo 35 years
dhie mainstream. Ditine chama lakini e position mar mainstream. We joma tindo, nitie joma koro Gen Z gi. Ang gidonje chama nang. Bende ODM dhi ng'wono ne jokanyo mane okum ne siro William Ruto to marango ODM osembe kotole keto sirikal tesre. Jok moyier atemo mana nyiso gi niya chama pod dwaro mana dhi mbele. Kidwa ni mondo imed gere ok inyal yiero jok midwa ni riembi. Nyaka imed mana ywako ji. Kiyudo jo UDA moko, kiyudo jo Ford Kenya moko, kiyudo ng'ama onge chama, omed rwako ji kar riembo ji kidwa ni mondo tegno. To kichako riembo ji anyalo riembo ng'ato achiel to ng'ato achiel no be nyalo semo jok moko ariyo kamano to miyo yom to kodwa ni mondo obed mayom odwa ni mondo teko medre. Jowa ma jo ODM ni ei sirikal kendo gimako migawo mopogore opogore. Ok dang' wakwedgi e iye kuma gintie no nikech chama nobedo piny momake a decision ni mondo gidhi. In be nyaduoga buch ODM to ayegera Raila Odinga ne mesa enore mondo konyo Kenya ka amu yaduoga ODM to apenti duogo nadi così duogo gi mangundi momedo kiwacha dier asenene duto koro weura beda ka we kwangi to ng'ani wacha dier asedhi nyime. To ote makende ne jotelo mag ODM mondo med tego kendo bedo kod jokanyo mongirore en mane. First of all, you do not expect a party to come knocking to your doors. Young people must meet ODM in the streets. ODM must recognize you in the streets. And ODM is not ODM without the people. So young people, don't ask what the party can do to you. Ask what you can do for the party. And teach maduong. Mondo ibed governor ka, get governor en full-time job. Kendo an aketo pacha te tija mar bedo governor ma Homa Bay. Nikech jo Homa Bay noyiera against all odds. Matiende ni erokamano manyalo gonegi en mondo atinegi gi pacha achiel tu. Ema kete tijno. To ochako meda responsibility. Kaka ng'ama be nosebedo jasiasa at the national level. Koro responsibility ni nyaka kawa. Koro en korka kora. Ema koro nyaka neni ere kaka pogo tich mar Homa Bay. Mabe ok adwar ni mondo ng'ikre kata dichiel. To gi tich mar national. Party be nigi secretariat motegno. Tiende ni ok idhi timo gik matindo e party. Secretariat ka ema loso to ining'isi mana ni koro wadhi kama. Koro there is a lot of support both in the party to gi Homa Bay kae manyalo miyo tijno timre. Ka in jatend chama motegno to mago be yalo kan bwana gimiwacho ni to en adier. Mane mi wan gi buche makamane e chama mar ODM makata yiero to miyo ji thuolo mondo kel ywak gi. Ema miyo wan gi ogine headquarters maduong' ahinya Orange House. Matie jogo matijgi en tij office. Ka in gimoro midwa notim titero negi wach to gikele komiti to waneno kaka watimo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Walter Nyambaga kachiwo